Kamoro moro maintie jera malolo TV aka uthulo ni rimar ruoki achiel kachiel e chendo mar kuku mar wacho odiochieng' ma kawuono wuotho kendo wantiere ka jaod bura marwa mar Kasipul mano oluoro Yugi Magwanga ka bende wawuowe weche mag dongruok e Homa Bay County duto. Antiere kod jatelo kaendi ubiro winjo weche mowacho achiel ariyo adek kaachiel kod chenro duto ma en godo ne oganda mag Homa Bay. Gimwarango kaka Lolo TV en weche mag dongruok ne oganda wa mawuok e Nyanza. Arwaki jatelo. Mos oganda wa maneno Lolo TV. Akawo thuolo ni mondo amoso gi Paramogo na yawre uru aparo ni ngima wan kaka jokanyanam waketuru pachwa kanyakla mondo mi wang'i dongruok matindo tindo mantiere manyalo konyo ngimawa kendo konyo nyithindwa kendo biro konyo nyikwawa. Maduong' ne mano ni nikech Matiang'i bende ogolo penj kawuono, akwayo hawi maber ne nyithindo ni duoko maber ne nyithindo manotimo penj mondo mi okal maber, nikech somo no e teko e ngima mar nyathi moro amora to bende e ngima kata teko mar oganda kamoro amora. Wan kaka joluo ema ne wayombo e somo makendo aparo ni mano gima ka Nyasaye oyie to biro omiwa mondo mi wachak wadogi kuma ne waaye. Erokamano jatelo, awinjo maber, awinjo ka weche mag somo itajo kanyo. Ero ka bende penj ni ogoli ni ng'ama bende ang'eyo ni ohero weche mag somo. Mano ero gima ang'eyo kata kana tin kana somo achiel kachiel e skul ma bende ine mana director. Jatelo, sani eri koro in jaod bura marwa ma Kasipul. Mano e od bura ma an bende awuoke. Sani eri koro ma itiyo e thuolo ni mar ariyo kata tam mar ariyo. Kendo ageno ni higa manyien en higa ni mogik, ok ang'eyo ni biro nyiso mbele ka indi kwa twak ni to chenro mari en mane. Mano ibiro nyiso ni kaka jaod bura mar Kasipul en misingi mane miweyo ne oganda wa misebedo ka irito. Erokamano ahinya Jeff. An kaka jaod bura ma Kasipul manobedo bende jaod bura ma Kasipul kabondo chakre koyiera higa 2007 machako tich higa 2008 nyaka higa 2013 nang'iyo gik matindo tindo manosebedo kane bedo tabu e gweng'. Achiel ne en yore, waloso yore, wayawo yore, wagero olendni mabeyo ma ng'ato nyalo wuotho kata koth ochwe kata koth ok ochwe. Mar ariyo, watemo weche mag pige, waketo pige kuonde moko matin, ok waketogi ahinya nikech pesa bende ne ok oromo. Mar adek, wang'iyo weche mag somo, ne waketo mainowa maduong' ahinya e somo. Wanyalo paro ni ndalo higa 2007 kadok chien kata higa 2008 mondo mi ne yud nyako moro amora kata mayudo alama mar A ne ok yot, kata mana yudo mana B+ ne ok yot. To ne waketo msingi makare, mwaketo Constituency Education and Development Committee, moketo biro gi programs moko machalo siwinde, moketo somo obedo malo. Unyalo paro ni ndalo no kane wachako tich ne wayudo ka ute mag lo e Kasipul kabondo mana chung'ne ne chiegni 498 ute mag lo. Ne wakawo gi ma waduoko gi piny ma wayudo ni sama ne adhi e yiero mar higa 2013 ne wan mana gi chiegni ute lo mana mathin ne 50. Kaeto wachak wang'iyo ni to kuonde thieth ne chalo nade. Unyalo paro ni ndalono ne wan gi health centers ariyo kende, to sama koro nawuok mane waweyo Kasipul kabondo, ne aweyo kane wan gi health centers karibu 30 e constituency mar Kasipul kabondo. Omiyo thieth ne waketo ni maino ne watimo mane wanyalo timo. Kane wasetimo mano, waketo kamano, wachak wang'iyo pur mar kahawa ma bende nosekethore, makato ne wachak waloso ma waketo ma revive. Gima notimore marach ni CDF noweyo support kahawa, kaeto chenro nong'ukore. To jok manopidho kahawa ndalono no nitiere gi kahawa ma pod iluongo ni Magwanga, iluongo ni Magwanga kahawa. Ma opogore gi mano, anyalo paro
ni gik ma waketo ma ng'ato nyalo neno nitiere. Sama noyiera ji nyalo paro ni ne wan gi bank achiel kende UBS mane en Kenya Commercial Bank. Sama ne wawuok ne koro naweyo ka koro wan gi banks, wan gi commercial bank mane nitiere, wan gi Cooperative Bank, wan gi Equity Bank, wantiere gi Women Finance. Ne wachakwa reopen Agricultural Finance Corporation wa mago duto te koro tiyo. Nikech mondo mi ikaw pesa iketo lwet jopiny nyaka bedi ni iloso yore mag keno obedo kare. Omiyo mago gika wasetimo taparo ni gisedhi maber. Omiyo kanyocha na koro abedo mbunge ma Kasipul chakre higa 2013 nyaka sani. Taparo ni wase medo keto mainowa e somo. Maparo ni within the program pod gi nyime ibiro yudo ka jo klas 8 maga higa ka higa rusa ka rusa wajakawo nyithindo 5 kowuok primary ka primary watero for mentorship. Ma watero gi Nyahera Girls, wabedo gi nyithindo chiegni 300-400 mondo mi be taken through proper mentorship. Mamano semiyo kelo nyisowa ni nyithindo manyiri nyalo timo maber maloyo. Koro wadwaro ni mondo koro gi compete. Sama mano koro timore noero, adwaro ni mondo nyithindo ma yawuoyi bende wachak negi simba mondo mi bende oketgi gibed ni koro ginyalo piem makare. Anyalo paro ni sama bende noyiera chakre higa 2007 nyaka higa 2013 nyaka higa 2016 ma wantiere. Buses manang'iewo sani koro wan gi buses in the entire constituency manarito chiegni buses 25. Sani ang'iewo the last 2 buses. Maparo ni this time adhi ng'iewo buses ang'iewo ne Agoro Sare Primary School mondo mi obed gi bus kaka the first primary school madhi bedo gi bus. Kaito then the last bus madhi ng'iewo en Nyatindo Secondary School mabiro meneno ni ward ka ward, location ka location kae nigi bus manyalo konyo nyithindo mag school kendo nyalo konyo anyuola mantiere kanyo. Anyalo chaka paro ni nyaka koro ne awe Kasipul Kabondo makoro an Kasipul. Wase golo keto pige moko ma inyalo paro ni kata kidhi Mitete sani nyalo dhi yudo pi ma nyithindo modho kendo gi oganda mantiere kuro ero. Kichak idhi kuonde machalo Wirabuor waseketo pi kanyo. Kidhi kata mana kuonde ma idhi Madhenge inyalo yudo pi ka waseketo kanyo. Idhi Ouru Ranyenya ibiro yudo ka pi waseketo kanyo. Waseketo pi kata mana Kosele mane pi ne nitiere mantabu. Sani kawuono nitiere jo Kosele inyalo biro penjogi ibiro yudo ka pi wasekunyo kanyo ero ma waketo ma ji nyalo modho pi maler. Nikech pi king'iyo en okelo tuoche chiegni 37% kuom tuoche machando ogandawa. Machas ni mano ero to function mar county government to na time sama ne pod chik oyiena mondo mi atime. Mar ariyo ne mano wasechako waketo yore wa makoro owenwa ni wang'iyo waseketo kare. Sama wuweni aparo ni nyocha asegero vocational training centers. Nagero Pastor Muombo Memorial Vocational Training Center mantiere Central Kasipul. Ma bende akwayo the county government mondo oter staff kaito equipi mondo mi wabed gi machines kuonde go ero manyalo konyo oganda. Nikech
kama nitiere opportunities and mana vocational training centers manyalo train human resource mondo mi kose train human resource to nyalo golo nyithindo gi oko kata nyithindo gi nyalo yudo tije. Mano e gima duong' nikech ka wadwaro ni mondo wadhi waket jogedo, wadhi manyo jogedo nyaka wayud gi kanyo. Ka wadwaro moldings moko modwa kete udi, owinjore bende wayudo gi lokali. Ka wadwa mondo mi nyithindo mariembo pikipiki kik maki, owinjore bende waket driving schools in every youth polytechnic, wa train chiegni ng'ato moro amora obed gi driving license mondo mi kik makgi gi police nikech ni gitimo gimoro amora e tok mar chik. Wadwaro ni mondo kane ber ma vocational training center no ne wanyalo keto ICT mondo mi watrain nyithindwa kuom information technology. Mano wanyalo puonjo computer ma nyithindwa bedi ni nyalo bedo nong'eyo gimoro, nong'eyo computer, ginyalo yawo businesses. Aparo ni mago igika wasetemo mondo mi watim kaeto gi somo wasechoro kamano. Sani wagero also TTI wagero West Kasipul. Health bende aparo ni ka inyalo ng'iyo ka sama nyocha pod otamwa health, wasegero staff houses, all health facilities mantiere mondo mi joma thietho kuonde thieth go odak kuonde go ero. Inyalo paro ni nyocha nasegero KMTC Rachuonyo, to kendo ne wadwaro ni mondo wadhi wagere mondo mi obedi no nyalo konyo oganda. Aparo ni mago are the major achievements, and aparo ni gigi duto te watimo nikech chenro makare ma tiyo gi pesa jopiny maber. Ka watiyo gi pesa jopiny maber, where luru moro amora moyudi inyalo kwane kendo inyalo ng'i ni to tiyo nade. Omiyo ichako tich kode, otiyo maber, kaeto omiyowa duoko makare. Kada paro ni yo ma wanyalo konyo godo oganda. Erokamano jatelo, winji maber. Aneno ka amiyi thuolo mathoth mondo mi wuo. En gima tek e kinde ka kinde kiwuok kod jatelo nyise ni kwan no achiel ariyo adek misetimo ka gigike namba 2 tiyudo ka jatelo koro doge moko kong'eyo ni to ang'o mowacho. Kwano gik mathoth mang'eyo adieri kaka an be an Wuod Kasipul ang'eyo ni oganda mathoth miwuoro magi gik ma ging'eyo ni timore. Bases mag skunde gin gik ma kata kidhi Kasipul to ibro neno gik ma jaod bura marwa wacho. Mago eko gik an be nyalo wacho ni gin gik ma adieri. Jatelo nyiswa ni to sani eri ok wang'eyo ni to chenro mari en chenro machalo nade. Samoro wasewinja ok wan kod adieri moro amora e iye. Sani eri ang'eyo ni idhi tieko tamni mar 2 kochopo higa manyien. In kod paro mane kod oganda mag Kasipul kata kuowuoyo entire Homa Bay County? In kod chenro mane? Erokamano ahinya Jeff kuom penjo no. Adwa wacho ne oganda ma Homa Bay County ni an kora timo my last term kaka mbunge ma Kasipul. An gi rekod maweyo e Kasipul mondo mi ng'ato moro manyalo wuok mondo mi okaw kara en thuolo mondo mi obi. Ng'eyo ni joma tindo mosewuok oko osechung' ne gidwaro kawo boma. Koro an ok anyal dhi laro mbunge, adhi weyo ne joma tindo. An gima sani koro adhi laro governor ma Homa Bay County. Laro governor ma Homa Bay County owuok ni nikech dwaro mar jopiny ma Homa Bay mosechuna ni mondo adhi alar komno mondo mi akel negi chenro makare mag dongruok ma asebedo katimo Kasipul mondo mi adhi ami jo Homa Bay mondo bende one ka giyie. Ang'o momiyo gitemo ni mondo ginema giseneno ber mantiere Kasipul e gino miyo aparo ni gisebedo ka gipusha ni mondo adhi achung' mondo adwar kom mar governor ma Homa Bay. Adier ka akoni ni chakre higa 2003 nyaka ne CDF chakre
pesa mar CDF mosechopo Homa Bay County mangima chakre higa 2013 nyaka higa 2016 dwe mar auchiel 2016 tarik 30. Pesa mosebiro Homa Bay kanyo en bilion 5.3. To ka siling bilion 5.3 osebiro Homa Bay ma constituencies mane auchiel gi masani 8 oseyudo, to kendo kirieyo badi koni tibiro yudo ka pesano nitiere gimosetimo. To county government ma Homa Bay oseyudo bilion 15 magiseyudo bilion 15.018 chakre higa 2013 nyaka tarik 30 dwe mar auchiel 2016. To kuom pesano kigoyo wang'i koni gi kocha, onge gima duong' ma county government osetimo. Mae gima miyo jopiny neno ni anyalo tiyo maber, ni nikech Magwanga nigi track record. Higa 10th parliament sama nabedo mbunge, ne an namba achiel e Nyanza kuom joma notiyo gi pesa CDF maber. Ne an namba 3 kuom wabunge 210 notiyo gi pesa maber. Mano notim gi jo CDF board, kendo nochako tim gi National Taxpayers Association. E bunge mar 11 an kaka Magwanga natiyo gi pesa maber, maka CDF board no evaluate to no miya namba 2 kuom wabunge 290. King'iyo higa bunge mar 10, jok mane wan godo masani kuro governors, ne wan gi His Excellency Nanok ma governor ma Turkana, ne wan gi governor Hassan Joho ma Mombasa, ne wan gi His Excellency Governor Jeff Akingi ma Kilifi, ne wan gi Honorable Wycliffe Oparanya, ne wan tiere kod Governor Ojamong, to jogi duto te na yombo when it came to ranking. Omiyo kadipo ni koro jogi bende osetiyo maber, an wuon bende aparo ni anyalo timo maber maloyo jok mane pod anyalo yombogi kadipo ni omiya chance mondo mi adhi ati kaka governor ma Homa Bay. Nikech gimomiyo awacho kamano, king'iyo bilion 15.018 mano pesa ma nowuok e National Treasury kadhi Homa Bay. And mae ka ng'ato dwa confirm, onyalo confirm e Standard newspaper page 25 of 2nd September 2016. Ibiro yudo kanyo ero kama ne schedule mar pesni duto te mosedhi counties duto te nowuoke. Kadi ng'iyo kanyo, kaeto kichako ng'iyo pesa ma mine ochako choko locally, to gi yungware gini mochoko choki, gichoko chiegni bilion 1 kuom mopogore gi pesa mowuok from Nairobi. Kimedo pesa ni ma Homa Bay County Government oseyudo en karibu bilion 18. Kadipo ni ng'ato nyalo siemo na kawuono gika county government ma Homa Bay osetiyo, okane kanitiere gimoro ma meaningful apart from wacho ni giketo street light moko Oyugis gi Homa Bay. Mamago ero ka Jumbulisa gi anyalo paro ni gin totaling to 100 million. 100 million kigolo kuom 18 billion, odwa donge 17 point something billion. Value anena projects ma county government osatimo. Chiegni anyalo nyisi ni gika county government of Homa Bay osatimo chiegni gin gik moko madiok chop bilion 2 kuom bilion
kod 8. Mano nyaka ne gidonji e tich Nyaka ne gidonji e tich 2013. Omiyo ang'iyo ni an kaka Magwanga, ang'o madwaro? Ang'o momiyo nokelnwa devolution? Devolution nokelnwa mondo mi noketwa warom oganda mamoko. Nikech nitiere parameters ming'iyo go, parameters ming'iyo godo dongruok. Parameters ming'iyo godo dongruok en ing'iyo ni to be nitiere pi maler ma ji nyalo modho. Omiyo an pacha en keto ni komiya tich tadhi make sure ni nitiere piped, clean, safe drinking water ne institutions duto te to gi community maginyalo modho mondo mi oduok tuoche manyalo biro nikech pi piny. Omiyo mano ji omiya higni 2 to ng'ato ka ng'ato nyalo dhi bedo gi pi maber manyalo modho maler. Anyalo chaka wacho ni gik michako ing'iyo godo dongruok mar oganda en kuonde thieth. Kuonde thieth kanyalo koni ni Kasipul Kabondo mangima, County Government of Homa Bay ose allocate close to 6 billion modhi e health sector. To Kasipul Kabondo mangima manatelo ne gi Kasipul makoro antiere onge pesa mora mora maseneno kata cho moro mosekuny gi county government adwa koni ni onge. Anyalo paro ni kata kasama ne governor obiro mondo mi obiro yao KMTC managero tani apenje ni to ne million 200 o million 20 nobedo allocated in 2013-2014, 2015-2016 another 20 million. Kano ochungu nuwuoyo ne ok onyal explain kuma 40 total of 40 million odhiye manose allocate for 2 financial years. Omiyo the outpatient kata mamarachonyo gi state hospital biro nene kochalo kamano. So adwaro yo mamondo wabed godo gi thieth maber kendo thieth ma is affordable. Ang'iyo yo ma kadiponi ber to wanyalo dhi gero kuonde thieth maber, wanyalo ndiko doctors maber kendo wachulogi maber, wanyalo keto referral system in place maber, kaeto wanyalo keto constant drug supply in our facilities. Kaeto wadhi keto ni joma oti ma ng'ato moro mosegik higa 60 kadhi mbele ok nyal chulo pesa e hospital kothiedhe. Kaeto wadhi wacho ni nyathi moro mora ma e below 10 years ok owinjore be ni chulo pesa moro amora ni thieth mothiedhe go. Kaeto wanyalo dhi chako wa insure the poor of the poor mondo mi insurance nyalo chudo negi. Kaeto kadiponi referral systems osebedo maber to kadiponi hospital ma ng'ato kuonge ok nyal thiedhe tigole kanyo ero titere to the next level minyalo thiedhe. Anyalo chako awacho ni gima wachako ang'iyo ahinya en ECD. ECD and stroke vocational training centers. Adwaro yo ma wanyalo put godo up classrooms mag ECD maber